Obila kawuono ochungo chenro mar golo ring ochung' e chenro mar golo ringre mane oyiki dweche 2 mokalo e alwora ma Nyamache, kaunti ma Kisii. Jodongo bende otayo chenro mar puodho dalano bang' anyuola yudo wuodgi mane iparo ni nowito ngimane. Oyangore ni Meshak Nyambane mane oseywagi kara ne odin e tesend obila kuom ndalo moko. Crispin Otieno nigi ler. Chenro mar kunyo bur mane oseike ringre nochakore kogwen saa 10 e wang'e e gweng' ma Nyaboterere, Nyamache, kaunti ma Kisii. Obila kod ruoth ma alworano nochung' e chenrono ka jogweng' bende nochopo mar neno ka igolo ringre jal mane oik dweche 2 mokalo. Noyangore ni ringreno ne ok en mar Meshak Ondabu Nyambane mane iparo ni ne owito ngimane. Anyuolane nofwenyo ni ongima kendo lero ni thuolo mane iparo ni otho, obila noyudo omake kuom ndalo 40. Kapata mtu ambaye ako na smile. Jodongo lero kwer motenore kod chenro makamano, kama oting'o wang'o sanduku mane oike ringre. Shughuli hii ya kufufua mwili ilianza kitu saa 9:30 ya leo asubuhi. Maafisa wote wa serikali walikuja, watu wa kijiji na watu wa vitengo mbalimbali walikuwa hapa. Na mwili kwa hakika tumeipata na tumefurahia sana kwa sababu mila ya Kisii, hiyo mwili ingekosekana ingeharibia jamii ya Bagusi China sana. Mbuzi wakati ilichinjwa, ilitolewa tu kichwa ka kitu kambao kalikuwa tunaitaga liekehore, na huko ndani ya matumbo kikatolewa lituli, ikawekwa ndani ya hiyo shimo. Alafu ndio tukarudisha mchanga, kimila ya Wakisii ikaisha hivyo yenyewe. Ngozi ikawa imechomwa na huku na vitu vingine vile ambao ilikuwa yake tu imechomwa, hata saizi moto iko inaendelea. Ile kazi yote ilikuwa imesimama kwa hii muda mrefu tangu tulipopatiwa hii yota na hii ripoti ilipofika. So leo imefika kikomo na imeisha. Wakati mwili imetolewa hapa ikipelekwa Nairobi City Mortuary, kila mmoja sasa amepata uhuru yake ya kwenda kufanya kazi ile anataka kwenda kufanya. Familia mar Meshak mor kod duoke ka gigeno bago nyasi mar rwake pacho wayanga. Mimi nafurahi sana, mtoto yangu iko, lakini na hiyo ni mtoto yangu. Sasa mimi hapana naona nini mtoto yangu. Sasa halo. Yule ambao tunatarajia yeye kuja ndivyo kwa hii yenyewe ishe vile imeisha tu hivyo yenyewe hiyo mwili bila mambo ya michomo vile imechoma. Tumalize nyumba asija akaone mahala tu kwa ule alikuwa amewekwa. Kamanda mar obila e kaunti ma Kisii Charles Kases oyango ni ringre ochwale kar kano ringre ma City Mortuary buore Nairobi, ka bende ne okowe kod arita mager mar obila. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Lipot mar Crispin ema kelo.